Aya, nyikwara mogi une wang sai chinro maroma rangich welo an nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakachi dendo nombija taya nyakwar guoko cha pesa. Wan gweche mang'eny manyien modanyisika kachiel kuom gi kawuono endo ching mar jopuonj Winnie Adoyo ema biro konyo waloko, lakini kata kamano magi weche manyien. Kenya oriwore gi jopiny ngima e dhialo odichieng jopuonj. Jatend Uganda Yoweri Museveni okwayo ng'uono bang' wuode ma jatend jolweny ndiko weche mag buogo yawo lweny gi Kenya. Pesa moko mech wachulo mag siling 20-30 ok mi risit to ma dhi aguch sirikal moriere kendo kaunti dhi gerore moriere. Jatend kaunti ma Bay koro chako chenro mar choko usuru e yo manyasani. Orwako nyikwara mogi jaloko marwa en Winnie Adoyo nyar Kanyada. Ochak gi weche manyien. Riwruok mar jopuonj NAT kod KUPPET dwaro mondo piny owacho chop singo mane gimiyo jopuonj e kinde kampen mar ndiko jopuonj maromo 58,000 e hik omenda mokwongo. Maendi ne giwacho e kinde nyasi mar dhialo odichieng mar jopuonj e piny mangima ka gisundo duol mandiko jopuonj bende miluongo ni TSC bende mondo medgi osara atamalo 60. Teachers can only work if they are motivated and well paid. This has been proven through various research findings, and here we have already presented a proposal of 60% salary increment to teachers, regardless of the position of economy in the country. This is our presentation because this is our work. If I don't do that, then I shall have not worked. Where is the security of the teacher, and what are you remunerating teachers about? How can teachers teach in environments which are very uncomfortable? If you want us to transform education, we must be comfortable where we work. So the TSC chair, who is the chief guest, I know as part of your speech will include, among other things, addressing the stagnation of teachers of this country. Consultations are ongoing with the presidency on teacher recruitment, and that we shall be giving progress on this as we go on. Be assured that the Kenyan teacher can only expect good things going forward. Kwa mbele ni thuolo ma ok tin ne dwe achiel mabiro duol mochung'ne penje pacho ka endi miluongo ni NEC biro tayo penj madongo mag grade mar 6 mar klas 8 kod mar klas 12. NEC oselando ni penj dhi timore e kind tarik 21 dwe manyien nyaka tarik 23 dwe manyien onogono. Simpros Okinda nigi ler mar wachni. Migao mar somo chomorio kalenda mar somo e chak mar higa mar 2023. Kuom mano duol mochung'ne penje pacho kamano NEC ikore mar tayo penj madongo mabiro konyo jopuonjre e dhi e kilese manyime. Penj go ibiro tim e dwe mar 11 kod mano mar 12 higani. Ikruok mar penj mar jo grade 6 mabiro donjo e sekondar ma Adundo biro timore tarik 25 dwe mar 11 higani. Penj go biro chakore tarik 28 dwe mar 11 higani ka odiochieng' margi mogik en tarik 30 dwe mar 11 higani. Maraka penj ma jo grade 6 penj ma jo klas 8 madhi e klas 9 bende biro timore sama chal kod mano mar penj mar jo grade 6. Ikruok mar penj mar klas 12 biro timore tarik 18 dwe mar 11 higani. Penj go biro chakore ayanga tarik 21 dwe mar 11 higani ka gibiro rumo tarik 23 dwe mar 12 higani. Jopuonj mag ECD masomo e rang'iny mar diploma biro ikore ne penj margi mogik tarik 8 dwe mar 11 higani. Penj ma kamano biro chakore tarik 21 dwe mar 11 higani kendo biro rumo tarik 25 dwe mar 11 higani. Kaluwore gi ma duol mochung'ne ndiko jopuonje pacho kamano Teacher Service Commission ogolo ote mabiro tayo jogo mabiro chung'ne penj go. Skunde okwa mondo chwal nonro mag jogo mabiro tayo penj e rang'iny mopogore kamoting'o apisas mochung'ne centers mag penj, jota kuonde penj kata supervisors kod jorang chenro mag penj kata invigilators kapok ochopo tarik 18 dwe mar 10 higani. Jata chenro mar Teacher Service Commission Laktar Nancy Masharia bedo golo ote ne jopuonje mondo ne ni gi iko jopuonjre e yo makare ne penjgi.
I wish all our teachers the very best as they prepare candidates for these important examinations and ask that we all support the teaching service for the sacrifices it is making in our country. Chakruok mar higa 2023 biro bedo kod jopuonjre e rang'iny adek madonjo e okenge manyime mag somo. Kama en tielo mokwongo ma magi duto biro timore nyadichiel moluwore. Luoro nitiere ni ponono ni chenro ok oket makare. Ng'ikruok mathoth nyalo biro betie e migawo mar somo. Simfros Okinda, Ramogi TV. Kwa dhi mbele ni jatend piny Kenya William Ruto golo chik ne migawo mar ohala mondo ne ni Kenya obedo kod chai mare wuon kendo ma inyalo chwal ne pinje maoko. Ruto wacho ni Kenya winjore koro obed kod nying moyiedhi mar chai michwalo ni chirni maoko mondo mi okony jopur e jiwo yuto margi. Ruto loso e kar romo mar KICC e Bure, Nairobi kae kano yawa yanga tielo mokwongo mar chai ma idhi usi e piny Ghana e bwo riwruok mar timo ohala e Afrika miluongo ni Africa Continental Free Trade Area gi dho ngere. Ruto jiwo jopur ni omany sir mar jiwo pur margi kokalo e riwruok mar jopur chai miluongo ni KTDA. Increased market access is our top priority to grow the earning for our tea farmers. We are therefore happy to take this opportunity to diversify our market from our traditional predominantly bulk tea market to value-added markets like Ghana. We have identified other markets in Mauritius, in Cameroon, in Egypt, of products that we will be piloting under this initiative, and my colleague who is taking over from this role will have the responsibility of supplying you with a report on what is being done. We need a brand, a Kenyan brand. And we are going to work with Keteba, we are going to work with all the other players so that we can focus. For a very long time, Kenya has produced tea that has helped everybody brand their low quality tea. I think it is time we help ourselves. We have helped everybody, which is fine, but it is time we ourselves take the advantage of our good quality tea and brand it, and anybody else who wants to use our good quality tea must come and work with us. Kwa kanyo ni jatend piny Uganda Yoweri Museveni okwayo piny Kenya ng'uono kaluwore kod weche manyocha wuode ma jalweny General Muhoozi Kainerugaba ondiko kokalo e mbui mar Twitter ewi yiero mane otim e piny Kenya kaendi. Kokalo e obokene, Museveni owacho ni ok en gima ber mondo wabeda ne piny Uganda kanyo ni laktar machielo koro tho kaluwore gi tuo mar Ebola e piny Uganda. Mano nyiso ni tuo mar Ebola koro osenego ji 10 ka 4 kuomgi gin jochiw thieth. Jomoko 43 bende oithiedhe osiptende bang' gamo tuono. Counties ma okiewo gi Uganda wacho ni gitemo dino rode te ma ji kadho godo mondo gigeng' landruok mar tuono Kenya ka. Jatend migawo mar thieth e piny Uganda Dr. Jane Ruth oyango tho mar daktari no ka owacho ni pod gidhi nyime gi jiwo thieth kod geng'o midhiero mar tuono. Koduogo piny Kenya kani chenro mar choko usuru kokalo e yor simu ochakore ayanga e kaunti ma Homa Bay. Chenro ma kamano ochakore kaka yo ma sirkal manyien mar kaunti tiyo godo e bero chenro mar choko usuru. Johala ogolo paro mopogore opogore kaluwore gi chenro no kaka Ali Abich leronwa. Ndalo 15 ka johala e kaunti ma Homa Bay okosebedo ka golo osuru ne kaunti bang' ka Governor Gladys Wanga ne ochungo choko osuru ka orieyogo chenro mag choko osuru e kaunti. Okinyi ma kawuono chenro mag choko osuru ne oduogo e wang'e kendo johala chakre sani biro chuno mondo chul osuru ka gitiyo gi simbegi maonge risit ma ing'ado. Moko kuom johala ywak ni chenro no peknegi nikech gope mag fuliza ma gin go. En mana ni wach mokel mare chulo osuru manyien ni wayudo kopek nikech samoro in gi fuliza sime
to yo makoro idwa chule go Fuliza ni be pok ichulo tami. Samoro be simo tama onge go ta wuok adhi manyo ne nyithinda. Koro kaka bi achulo suru tama monda loki. Koro aneno komiya pek nikech kata sana biro gi nyanja chiro ka nyanya ni okanya lolo nikech pod adwa riedo ka chulo suru Fuliza be an ge sime. Koro ka nitie kaka jotelo unyalo loso nwago to ulos nwago mondo suru ni wane ka kwa chule mamiyo koro bedo mayot. Waseyudo pek kabisa. Gimomiyo wayudo pek en ni mon loko gi Fuliza e simu. Onge ng'ama dhako ma simbe onge gi Fuliza. Koro jojuok dwani mondo wajuogi kokalo kod pay bill. Pay bill kiketo siling 50 samoro Fuliza nigi siling 1,000 kaka inyalo timo onge ma obedo matek kabisa ne wan kawuono kaluwore gi juok ma kawuono kwa yudo yot nekech gima waloko godo en ni Fuliza no ema waloko godo. Koro jatelo omanye kaka nyalo konyowa. System manitiyo godo kodwa chon ne ber. Giwacho ni chenro manyien mar choko osuru no dhi hinyo jowetegi maonge kod simbe mag ong'we yamo. Ka moko bende wacho ni gineno pek e luwo yore mowinjore bed ni itiyogo ka gichulo osuru. Ka giti gi osime no temo chando ikabe ka sana nitie kama were kocha mono ywe ko ni jakom konywa wahinyore. Kwano ko tamogi koro ginyane yo machielo minyatime ga apart from sime nikech giywag ni gin gi Fuliza kidhi chulo odhi ong'adi samoro yo kor sime no be kia sa por ng'at achiel yo kor sime ng'at achiel juogo kao time gini dhi lalo pesa mang'eny moloyo ginyane ti system machielo. Ka johala mamoko to pako mokalo chenro no magiwacho ni dhi konyo tieko mibadhi e kaunti. En gima ber kabisa mabiro golo gimiluongo ni ofisadi nikech pesa moko mech wachulo mag siling 20-30 ok mi risit to ma dhi aguch sirikal moriere kendo kaunti dhi gerore moriere. Omiyo shortcut ma jomoko dwaro giwe kelo godo complain. Omiwa system maber madhi konyo kaunti ni. An system mobiro mar chulo osuru e yo mar simu ni omora nikech pesa dhi e dero achiel maonge ni pesa dhi e lwet ng'ato korka ang' chak tere. Koro an osuru mobiro e system masani ni an obedo na maber kendo yot. Ndalo achiel kende bang' ka piny owacho mar kaunti ma Homa Bay chako yanga chenro mar choko osuru kokalo yor simu, johala golo paro mopogore ka moko ng'ure chenro no endo to johala mamoko pake ka giwacho ni mano yo kende mabiro konyo tieko mibadhi e kaunti. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Kwa Homa Bay wadhi ne Kisumu ko bila ma Kisumu notimo pedha kendo mako akota 200 mag nyasore ma nengo gi nyalo romo siling 300 e tesen nyamburko ma Kisumu. Nyasore go ne opandi ogunia mating'o rabolo kendo ni chwalo gi e boma ma Mombasa. Jatendo bila ma Kisumu Central Anthony Maina mane otelo ne pedha no wacho ni achich manyako mane oro sigo no be no buodho kendo kore manye. Maina wacho ni obila biro medo bedo akicha e neno ni timbe njore ailago ok tim kuonde ting'o wuoth e nyamburko kaka bus park ma Kisumu. Early this morning, acting on a tip-off from a member of public, we were informed that a parcel originating from Kisumu and with its final destination being Mombasa was brought to the bus stage with the view of sending it to Mombasa. The parcel was disguised as foodstuffs, namely bananas. But police officers swung into action and using our canines, these are the sniffer dogs, we were able to detect that these were not bananas, but this was cannabis that was concealed as foodstuffs. We have not managed to effect an arrest, but we are very hot in pursuit of the suspect. Waneno ko tij gi neno elela kaluwore gi kawuono gik magimako changa gi rolls dabal mag nyasore. Ome wagone chief gi police ma sector mar police security ero kamano kabisa nikech gijale ngima vijende wa emomiyo red ne gitimo mag yudo gik maricho ma affect nyithindwa. Koro nagone giero kamano ni gimeditio Nyasaye gwedhgi gitim kama kendo gimed timo mondo vijende wa wigi oyawre omany kaka ginyalo tiyo gi wich maler mok ni nyasore gi kong'o. Okay, mane kama koro wadhi e yueyo ka e Ramogi TV ka koduogo to pod wan weche mang'eny manyien manyaka koro wakeluru. Kaneno ka Steve Oburu kani Uyawi Beach wacho ni aneno makare kendo ayiego kabisa. Griffin kowuok Nairobi omoso babana
gi baby Melia Nyadudi. Ramogi neno maler to joka dem. Rokamano. Kituru mana Ramogi TV ka waduogi weche machuok bang' kanyo to dhi weche mag tuke jaka Black nitiere kako kedhi mabona. Chal nade? Chal ka gimi ka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki huma hinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kuno pogre pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Erokamano ahinya. Nok anyal timo gigi te ka in ionge. No matter what you're going through, when the clock strikes the hour, you have to chin up and do your thing. It is people who make you a celebrity. You see them on TV, online, and listen to them on radio. But do you really know them? I still can't help but wonder what type of lawyer I'd have made. From humble beginnings, we had fun in Dandora. Those instances, A1. To their success stories. I've become this highly sought, people calling, my good friend, come, how do you feel? And their struggle. Pain of sitting there with your child, asking questions, that pain is just on another level. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, every Friday on Citizen Digital app. Pesticide kata yien mitiyogo e nego kute matindo machandowa e puothe. Watimo gimiluongo ni agribusiness. To atemo timo gimiluongo ni youth in agribusiness. Ok alose alosa ni an atiyo kode kenda. Alose tause, en biashara. Deal ni deal. Dial star 334 hash. Ebu tuma za lashes. Rajamina poverty. Tume social distance. Make chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Don't run! Don't run! Hey! Don't run! Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. My name is Alan Kipkoech. I'm from Eldoret. Today I'm a Shabiki Jackpot winner. Nashukuru watu wa Shabiki kwa sababu hii mchezo ambao inacheza ni mchezo wa haki, haina ujanja, ni mchezo wa ukweli. Kuwa mmoja wao. Cheza Major League Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless.
Warwako kendo nyikwa Ramogi wadhi mbele gi chenro marwa marang'ich welo ma kama kelonu weche manyien. Aneno kuoro no ujumbe moko kabro temo kanyalo somo achiel ariyo adek kuom gi kanyo. Kwa kanyo ni kweth mar rowere mong'ere kaka Big Brothers e kar dak mar Kibira koro lokore kendo weyo timbe njore ma yande gitimo. Rowere go sani koro donje ohala bang' wuok e timbe go. To kaka Eric Owenga leronwa, sani koro wuoche mag rowere go mane yande girwako e kinde njore koro lier mane witonde mong'aw. Ranyisi ni koro gichako wuoth maler. E alwora ma Soweto e kadak ma Kibra ibiro neno wuoch modhuro ka ong'awi e wi apaya ma ochimo loka Lang'ata. To en ngero mane e wi wuoch gi? Wuoch go waketo kanyo mane ne ni ishara mar kwani kene ni ng'ama jakuo to idwa reform tiwito wuoche ni malo kanyo and then iwere gi kuo tichako tich kae. Mana ne ng'isa ishara mar yani ni iwere gi kuo kabisa ma ok ichak doge kuo kendo. Nikech kae no kawo mana jok mane timbe gi richo kijiti kae. Kinde duto ka dak ma Kibra mana kaka kuonde dak mamoko ma yuto nitie piny, thoth rowere thoro donjo e timbe ma ok long'o kendo mag anjawo. Mae nochuno jakoma Big Brothers chako gino mane nyalo konyo jowete mane kinde duto lwar e lwet obila. Chon kata ji ne wuotho ndara kae kamera ugi koro sare de koro se kawo ang'o mikwalo ji kik ji mang'eny ne timo gik mayore e darani. But kaka nachako gini nobiro yawo wang' ji mang'eny ba security ma area biro bet maber. Chon kata ute gi ne ok nyal ginene. Ji donjo ute to kwele to dhi gi mara mora. Kar luoko geche gi apiko ni e wang' apaya kendo bedo mayot ni jogo madwaro lero geche magi kata apiko chopo e yo makare. E diemo wang' to achiel kuom rowere mane tiyo kae higni 5 mokalo chopo kod apiko mare. Mana kaka rowere man ka oparo kaka ne chalo kapok nong'awo wuoche mare mar njore ma olokore. Geni chotich ne onge. Kwa kijana lazima watie maskendo. Samoro ili dakike ili kwa kidwa tich na kidwa kichiemo. Neno ngadanga gatmoro kalo ni mbele ni kama kisi maber. Yalo ka osibno. Ile uso. Lisido gi chao. Odhiambo no kelo apiko kae kendo omor ni okelo tich dala. Kaloro kod nonro mane otim kod bad migawo mar arita kwe e thuru ka dwe mar 7 higani, lero ni kwan atamalo 22 mag njore matimre e kuonde dak mangohore e jimbo kod chan gi yedhe mamero. Jonte manokonyo waka. Ite nokelo lo machine gi pi. Ne watu wopi mabor kwa chamondi. Wakilo poloko kai. Poloko mane moloko wa krono hang boots. Koro tukajoin kazi moja ka korwa tiutich unadoko tikoni. Ka okang' mar loko kit dak kendo ng'awo wuoche ni yudo puoch gi pak manimba. Tangu ne nyaka ne machine ni bi nyithindwa gi thoth gi reform. Wan gi maluoko gari ka to kano nyaka pesa to nyathi chako college kien. Ma gini osekonyowa. Nikech adier no lit kipo ka janyuol tipo ka nyathi da ko wadu somo to tich onge. Odhi okwalo gir ng'ato onege tie ndara. Kidhi to nyaka nyathi mani ng'eyo ne lit no kaka wan janyuol. Ruoth Masara Ng'ombe Edwin Otuori pako ni kadagni koro ni kod lokruok mapek. Kushukuru sana vijana wa sababu ukiangalia hii mtaa tuko na kaa wash mingi sana ambaye vijana wakienda pale nafanya kazi ya kuosha magari napata kama pesa kama 100, 200, 300. Alafu pia wengine kuna wako katika masako. Kata kamano kwa nitie monde piny owacho mar Kenya Kwanza na ni rowere oyudo rak manyalo konyogi kinde duto. Anakuwa serikali ma sani chako tichni. Mondo mpangilio mar kazi mtaani oduog mapiyo piyo. Mondo nyithiwa gi onge matimo, gino kama gichame mshahara. Gino kama gichiemo gi nyithindo, gichibede gi nyithindo. Joluo nogo ngero ni tich matek ema kelo keyo. Mari bende en mari kata ti. Mano wach motegno mama kuom rowere modak Kibira omako motegno. Kendo moko kuomgi ne ong'awo wuoche mar weyo timbe manjore kaka sani giloko pachgi kendo gitimo gigo mabeyo mabiro miyo giyuto kinde ka kinde. Eric Owenga, Ramogi TV, Kibra, Nairobi County. Mano wach mane kare kabisa. Kwa kanyo to kuro adhi Homa Bay kama wayudo ni jopur ma kaunti ma Homa Bay oyudo mbolea manengo ne yot maromo gunde ma moyo kata 2,200. Mbolea no kod men DAP ma itiyo godo e chenro mar komo e kar kano cham ni e kar kano cham yudore boma ma Homa Bay kod mano mani Kindu Bay seche mowueni. Director mochung ne chenro mar pur e county no ma Homa Bay iluongo ni Charles Nyayiera
Owacho ni nyaka ne giyud mbolea go mana jopur manok kende emosekawogi. Jopur no to ywak ne piny owacho mondo winjre oket negi mbolea go sub counties duto ma Homa Bay mondo ka giyudgi e yo mayot. Store mar cereal board Homa Bay ne wayudo fertilizer maromo bags gidene gunde 1,120. Alafu store ma Kindu Bay wayudo fertilizer manyaromo gunde 1,120. Jopur osebedo ka kawo fertilizer mar DAP ni magi kawuono ni store ma Homa Bay ni kama wantie ni odong mana fertilizer gunde manyaromo 581, to store ma Kindu Bay to 35 gunde kende ma osedhi. Korero manyiso jopur ni fertilizer ni beche kuom gunia en 3,500, to mondo miyud fertilizer ni nyaka dhi ofis machiegni kodi mar agriculture mondo ondiki. Sebedo beneficiary mar mbolea ni nyocha biro makaw mar napaka komogo taneno kod umbo ti maber kendo rateng'. Koro aduogo kaw mar top tayudo organic kendo tagoni sirikal erokamano kelonwa mbolea maber gi bei maber. Kwa kanyo ni kambi mar keyo teko stima Kenya Power koro chano medo kwan jok magibiro yienegi mondo som mita megi giwegi. Kambi no wacho ni jogo man kod mita manyachon mayudo bil dwe ka dwe koro biro somo kwan mar mita go nyiso gi eka gioro ne Kenya Power mondi kaso koro eka giroge chulo pesa no. Jata tije mar Kenya Power Geoffrey Muli wacho ni okang' makamano biro duoko chien ng'ur mawuok kuom jok man kod meters ma osebedo ka ywak ka orne gi bil margi. We are also calling employees together so that we can all agree and refocus ourselves towards serving customers better. This will also call upon us to invest more in our network, in technologies, so that we can be able to give our customers seamless service. Over the past, our interaction with our customers have dictated how we invest in terms of in the network and the technologies of service delivery. Going forward, we intend to make it more formal and come up with more touching ways of rewarding our employees so that we can encourage them to do much more, especially in delivering this service to our customers, which is very critical for our business growth. Mano kang mangeni ji bro bedo gi mor kotimore nikech mita go samoro yoro ni bill moro mikoni to yata an gi factory ko satimo welding dala ka. Anyway, koro wang'ia ni kaka uru ujumbe go ka endi aneno ka Evans Okoyo jasigomre wacho Ramogi TV winjore makare kenda mor kod kaka ukelonwa weche manyien. Erokamano Evans bwana, kete mana Ramogi TV ka endi. Ramogi Jambo Mbija na Evans Oyugi Wasonga Wood Konge Nakuru ka endi wakete mokwe kod James Oduge Jamulunga. Alright, erokamano ahinya bwana Evans Oyuga kete mana Ramogi TV kanyo endo. Ramogi TV choponwa maler seme korwenje Ombija wach fuliza kare omako mana ji malich kamae. Mano Akdikon David Mbaye fuliza tek bwana, lakini aneno ka koro serikal temo ywa record yakeni jaka black bungi wach fuliza ko siti ngima na wach tuge bwana. Ni fuliza no awinja bakia kata kaketime adira kia pok nakao adira awinjo kaji ywak ni orna namba ni nikech moro chani gi fuliza koro yudo ka ngato nigi sim card adek man gi fuliza okore pesa to giko ne tibro chulo giko ne tibro chulo kata koro ng'iyo man gi fuliza matin ni orna namba ni man gi fuliza matin gitonge mate maber ber mane maisha makoro ketowa ango madhi mbele weche meg tuke
wan gi weche machalo kaka omanyala gini omisir mar ikruok ne tuke mag Olympic ma Paris mabro timore 2024 kendo wan gi Beijing Marathon notime mogik 2019 koro sani oduogo nikech corona nomiyo kawo break to gi mamoko mathoth mamoko bende wabro kelo mana saa 3 manyna uru kama ji yombore gi jo apiko ing'eni Winnie Adoyo ni ja apiko mongirore Winnie Adoyo ni asenyiso ni chieng' ma gidhi piem to luonga an madhi commentate apiko matiende dongo sawa wadhi yue koduogo to jaka Black ni weche mag tuke Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima